E weche mamoko en ni e kindeni ma campaigns mag yiero mabiro nyono tielo mogik e pacho ka, jochung' mag kombe siasa e kar chung' od bura ma Gatundu South onyiso mor margi ewi ikruok ne mar IEBC. Kane oloso e kinde romo manoluongi kod IEBC ewi weche mag yiero mabiro, jalar kom od bura ma Gatundu South kod otiko mar duond bura mar Jubilee Joyce Ngugi nolero ni IEBC oseketo okenge motegno matayo yiero ma dwe manyien. Kata kamano jochung' onyiso luoro margi ewi tim mar ng'iewo opande mag jogo ombulu kod moko kuom jochung' e gweng'no. Candidate A, then now candidate, then we cannot rectify that. But again, during Tungeomba ichunguzwe na ichunguzwe kabisa, na tungeomba wale wa hawajauza na wanaambiwa wauze vitambulisho, wacheni kuuza. Wale mnaweza kuwa mmepeana vitambulisho zenu, si mjitokezee tuwalipie hizo ndeni, mrudishiwe vitambulisho zenu, na ndio mkuwe na wakati wa kuvote, mjipange kwa ile miaka 5 inakuja. It is a crime to buy identification document of any Kenyan, and anyone found culpable will be dealt with by the